Oimore nyikwara mugiro kama na nyakum kitera mugi TV ka une wang sai chenro maro imore ka mwakelu ni weche mosebedo ka timore pacho ka wadugo ka gi Belinda Adhiambo nyarge makala kaka jaloko marwa an kaka pile nyinga Trevor Ombija Jandingo Panga Jonyakachi Dendo Nobija Taya nyakwar guok kocha pesa magi weche manyien mawango. We have agreed that to bring the country together for the purposes of working on the issues that are of priority. A dialogue is the way forward. Sirikal oluongo twak ewi chal mar Kenya kochakore wuok tich ka rawere mapacho ka to medo kwedo kang' makamano. The signing of this bill paves way for the establishment of the selection panel for the appointment of IEBC commissioners. The IEBC remains a cornerstone of our democracy, responsible for overseeing regular elections at various levels. Safar mar chuogo makare duol mar IEBC ochakore bang' jatend piny William Ruto puodho paro mar chik mar IEBC. David Chege mayande onegi e ng'anyo mag kwedo paro mar chik omenda oiki kawuono ka rawere to medo siemo sirikal ewi nek mar rowere. Warwaku ni jakuny mula achiel owito ngimane ka mamoko 5 to resi bang' bugo mar kunyo mula sienyore kar kunyo mula e gweng' mag Kanga mane sub county Marongo e county ma Migori. Chenro mar reso jokuny mula mamoko 12 ma ichich ni pod lodino negi e bugono pod dhi nyime nyaka seche mowuoyeni. Director e migawo mar thieth e county ma Migori Laktar Dan Ochiel oyango ni ng'at achiel ne owito ngimane e kinde mane iringo kode kar thieth Marongo. Owacho ni ji 3 ne othiedhi kendo dok dala ka ji 2 to yudo thieth e hospital maduong' ma Migori. Jalup Commissioner Marongo George Otenga to yango ni bugono ne osienyore kinde mane jokuny mula maromo 18 ne ni iye. Today at about 1:30 we received a report that there was an accident at the mining site being manned by a local artisan. This mining site is called Chopper Mining Bit, and that the entrance had collapsed and about 18 people had been trapped inside. So far we have managed to rescue 6 and the efforts are ongoing to rescue the remaining. We have also mobilized ambulances and nurses within the sub-county and the county at large to assist. Rawere mosebedo ka bago ng'anyo pacho ka endi wuok chung mosuo gi jatend Azimio la Umoja Raila Amolo Odinga bang' golo duonde kendo rwako twak mar kelo kwe kod winjruok e pacho kae. Raila ne owuoyo e romo manobagi KICC kama jatend piny Kenya William Ruto ne okete koke chike mabiro kelo lokruok e duol mar IEBC kama oyango ni twak moriwo rowere gi oganda jo Kenya e sectors duto mapacho ka biro timore chakre wuok tich nyaka ngeso mabiro. Lydia Okeyo nigi ler mar wachni. Karibuni hapa chini. Ne en romo mano kelo kanyakla jotelo ma oyae kweth siasa mani e piny owacho kod mago maketo piny owacho tesri. Romo majatend piny Kenya William Ruto gi ogai mar Azimio la Umoja wan Kenya Raila Amolo Odinga ne owuoyo e gido achiel kuom thuolo mokwongo bang' twak mar NADCO ruombore piny. We have agreed that to bring the country together for the purposes of working on the issues that are of priority. We have agreed that a dialogue is the way forward. Jatend piny oyango ni piny owacho geto bago twak ma ibedie gi ji maromo 150 moya e sectors mopogore opogore koting'o mago mag siasa, jondiko oganda e tije, johala, rawere, kanise kod jolony sectors duto mapacho ka. We have agreed that a membership of 150 representatives of various stakeholders, 50 of whom shall be young people of Kenya. The other 100 will be representatives of all the other sectors. Twak makama dhi chakore wuok tich mabiro nyaka chieng' ngeso ka ogeto kelo kwe winjruok kod achiel mar oganda i pacho ka anyate kinde maliet mar ng'anyo osebedo kosa so piny Kenya. We agreed that we give
people an opportunity to be heard, to express themselves, to come out with the grievances which are actually ailing our country today. Weche ma ibiro twagi oriwo telo makare, loso thuolo mag tije, kedo gi mibadhi, rango weche gope mag piny Kenya, weche mag uchumi kod mamoko. The issue of unemployment, issues of corruption, the issues of ethnicity. Kata kamano, twak manyo ochiw gi jatend Azimio la Umoja wan Kenya Raila Amolo Odinga onjao chuny moko kuom oganda jo Kenya ahinya to rawere ma osebedo kabago ng'anyogo ma e kinde mokalo oseko Odinga mondo obed tenge kendo kik donjre weche madhi mbele e pachoka. Mbui mar X no opong' kod seyo bang' Raila Amolo Odinga golo duonde e wi twak makamano ka giwacho ni ng'anyo ma osebed ka ibagi pachoka ok otudre gi jasiasa mora mora, bende ok otudre gi IEBC, to gin girango ngimagi mabiro kaka rawere. Moko kuom rawere manowuoyo ting'o Kenyan Vigilante mawacho kama: ne rawere, josiasa osebedo kadwaro gigi giwuon, gichokore nikech wasethung'ogi. Ng'anyo marwa ok en mar Raila, ok en mar Ruto, ok en mar Gachagua kata Kalonzo, bende ok en mar IEBC, en mar ngimawa mabiro. Cornelius Keirono to wacho kama: twak e kind Raila gi Ruto ok marwa. Josiasa dwaro mana pong'o igi giwegi. Wadagi mondo omi chikwa gi josiasa. Wan kaka rawere mag Gen Z kod Millennials wadhi mako dhiang' negi tunge. Hatupangwingwi, ok bichalo negi. The government critic to wacho kama: ne wanyiso Raila mondo yue, kendo wenwa ng'anyo watim kendwa. Wan ok wadwa twak gi Ruto, twak pok notie pacho ka nyaka nene. Moko kuom josiasa mag Azimio bende ogolo duondgi e wach manowach gi Odinga. Jatend duond bura mar DAP-K Eugene Wamalwa wacho ni ok oyie gi wachno. Jatend NARC Kenya Martha Karua wacho ni okang' makamano en kaka otegu maruto oketne Raila Amolo Odinga. Raila Odinga Jr. ma en wuod jatend Azimio bende ogolo duonde kathegore gi okang' ma wuon mare okawo kata obedo ni nying gi chal. Owacho ni ng'ato ka ng'ato biro mana ting'o sike. Lydia Okeo, Ramogi TV, Nairobi. Jatend piny Kenya William Ruto keto koke paro mar chik mar weche yiero okang' madhi yawo yo ne chenro mar gwelo commissioners manyien mag IEBC. Bang' Ruto keto koke e chikno, aput moyiedhi koro idhi chuogi mar gwelo commissioners manyien mag IEBC kuom thuolo mar ndalo 90 bang' chamo muma. Ting' maduong' mochomo commissioners manyien mag IEBC dhi bedo nono kod goro kiewo mag gwenge mapacho kaendi. Chris Owino nigi ler mar wachni. Officials and all others. Bang' digni kuom thuolo mar higa achiel gi dweche buora, chenro mar gwelo commissioners manyien mag IEBC koro nyalo chakore kendo tok jatend piny William Ruto keto koko e chik mar weche mag yiero mar 2024 e karomo mar KICC. Kaluwore gi chik manyien mar weche mag yiero, aput madhi gwelo commissioners manyien mag IEBC dhi bedo kod jokanyo 9 ma en medruok mar ji 2 kowuok e chik machon. The signing of this bill paves way for the establishment of the selection panel for the appointment of IEBC commissioners. The IEBC remains a cornerstone of our democracy, responsible for overseeing regular elections at various levels, and on the overall ensuring that our electoral cycle is managed transparently and administered in an impartial, neutral, efficient, accurate, and accountable manner. The IEBC is a very important institution. It's not the first time we have had issues with IEBC. If we find a solution to this issue of IEBC, it will be on the way to resolving very many issues in our country. Jokanyo mag komiti no dhi bedo ji 2 mowuok e duol mochung' ne chenro mag od bura PSC, ji 3 mag komiti mochung' ne duond buche e od bura, jakanyo 1 mar riwruok mar okinde LSK, ji 2 mawuok e riwruok mag ute lamo, kaachiel kod jakanyo 1 mawuok e riwruok mar jonon buge pacho kae, Ice Park. To hand over a copy of the act to His Excellency the Deputy President. Aput makamano dhi bedo kod ndalo 90 mar luongo joman kod dwaro mar bedo jakom kod commissioners mag IEBC goyo gi kogno kendo chwalo nyinge gin jatend piny William Ruto mondo ogwelgi bang' od bura puodhogi. I concur with leaders who have said there must be professionalism and integrity as part of the cardinal principles of
the men and women who will be charged with the responsibility of overseeing our elections. Tich maduong' mochomo commissioners manyien mag IEBC dhi bedo wich bar mar nono kod goro kiewo mag gwenge ma pacho kae. Mabiro kata doko ni thuolo mar nono kiewo mag gwenge ma pacho kae ne onego timre dwe mar adek higani. Chenro ma kamano ne ochwal nyime kaluwore gi onge mag commissioners mag IEBC bang' jakom machon mar IEBC Wafula Chebukati kod commissioners Boya Mulu kaachiel gi Professor Abdi Gulie thuolo mar giromo e apisi e chak higani. Jalup jakom IEBC machon Juliana Cherera, Justus Nyang'aya kod Jack Wanderi to ne ogwe tao bang' ka ochung' mopogore kod Wafula Chebukati e wi duoko ma yiero mar tend piny mar 2022 e kinde ma Irene Masit to ne ogole apisi kod aput maneno no kido mare e kinde yiero maduong' mokalo. Kaluwore gi chik kare 89, IEBC onego non kiewo mag gwenge ma pacho kae e kind higni 8 kod higni 12, gino mane bwogo keto piny Kenya e bugo mar chik kaluwore ni kiewo mag gwenge ma pacho kae ne onon mogik dwe mar adek higa mar 2012. Mopogore gi nono kiewo mag gwenge, IEBC bende nigi ting' mar bago yiero madunde kar chung' od bura ma Banisa e kaunti ma Mandera mosebedo maonge kod jaod bura margi kuom thuolo mar higa achiel kod wards 7 e pacho kae. Chenro mar gwelo commissioners manyien mag IEBC ne ochung' bang' komiti mane tayo twak e kind Azimio kod Kenya Kwanza mane otelne kod ogai mar Wiper Kalonzo Musyoka kod jatend kweth mathoth e od bura Kimani Ichung'wa kwedo aput makamano. Azimio ne okawo chung' ni apudno ne ogwel kod jatend piny William Ruto kende, gino mane omiyo giluoro kod kibaji ni ne onyalo dhi yiengore nyakonchiel e yiero mar 2027. Okang' mar jatend piny William Ruto keto koke e paro mar chik madhi chugo duol mochung' ne yiero e pacho kae IEBC biro bang' riwruok mar Azimio golo ng'ur margi e wi digni e keto e tim moko kuom winjruok mane ochopie kod komiti mane tayo twak e kind Azimio kod Kenya Kwanza e karomo mar Bomas of Kenya. Chris Owino, Ramogi TV, KICC, Nairobi. Gikone noiki mosenindo David Chege ma en achiel kuom rowere mane ochiel kod magina e alwora mar od bura e kinde ng'anyo mar kwedo paro mar chiko omenda. Chege noiki e gweng' ma Mang'u mani Kiambu kendo ne oyuore gi rawere kanyakla kod jokedne ratiro mar oganda. E kindeno jotim bero noyango ni rawera machielo miluongo ni Denzel Omondi manyocha okwany ringre bugo moro mar kunyo kware e gweng' mag Juja ne otho bang' gado pi. Kaka jofwambo marwa Walter Nyambaga leronwa, familia mar Denzel pod ywago ratiro e wi tho mar wuodgi. Tarik 25 dwe mokalo mane odiechieng David Chege mogik e piny ka. Ka en achiel kuom rowere mane ng'anyo ka kwedo paro mar chik mane geto medo choko mar osuru pacho ka dakika machuok tok mor bunde. Jowetene ne oneka umo ringre mar David Chege kod bendera mar Kenya ka remo tiap kuome. Ndalo 13 bang' magina kawo ngimane. Kuyo kod lit omako gweng' ma Tururi e kar dak ma Mang'u e kaunti ma Kiambu ka familia mar Chege tayo ik mar wuodgi. Mama ne Jen Duta kod owadgi Brian Kinyanjui ochwal negi bendera kod rowere mag Gen Z kanyakla kod jokedo ratiro mag oganda moting'o Aki Afrika ka ginyiso kuyo margi mar wito David Chege magikoni ne suja maduong'. They didn't just lose their lives were stolen away from them by the same individuals who are paid to defend our lives. Na hii rangi nyekundu iliyoko kwenye hii bendera ni pamoja na damu ya ndugu yetu David Chege. He is special. Ni shujaa. He is a hero. Please, as you are mourning, please note that you lost a hero. David came out on 25th. His first protest ever. He's never protested before because the previous week he saw young kids he taught protesting, and he came out to fight for their rights. Owadgi Chege gi chuny malit nokoni David Chege ne owinjore odhi e pinyno mar Jerman dweni bang' ne nyocha yudo tich mag lony e yore mag mbui
mane osome mbalariany mar JKUAT. David was actually in the last phase of his visa application process to go work in Germany. It was actually the final stages. He was going to work in Germany. He had gotten a job opportunity in Germany. You need to apologize to those families. Then you can talk about dialogue. But there can never, ever be dialogue without justice. Justice for David Chege. Iko mar David Chege ne otim kasanduge obo kod bendera. Ataro mar paro mathoth kalore ni en gino ma itimo mana kod jolweny. Everyone loved him. Anyone who came across him loved him. I met his kids on Sunday and they were the sweetest children. They all loved him. E kindego, bende Denzel Omondi manyocha okwany ringre ne kalewo ewi pi moro e bugo moro mar Kware Juja ne otimne bere kar kano ringre ma General Kago mayudore Thika. Denzel en achiel kuom rawere manyocha omwomo kendo odonjo e od bura. E kinde ng'anyo, otimne nonro kod jabero Dr. John Mathaya. Owacho ni pi ema nyocha oweyo rawerano. Jonyuolne kokalo kuom jawach Lo Familia okoni gidwaro ratiro mar tho mar wuodgi nikech nitiere kaka nyocha lal kod tho mare. Denzel alikuwa kijana wa kwanza. Manake yeye ndiye alikuwa wa kwanza kwa boma. So matarajio yalikuwa makubwa sana. And I wish to state that Denzel was an able boy. You check on his academic history, he was a sharp fellow. So I don't see another reason why he could not have been left to continue and clear his academics. Riwruok makne ratiro mag oganda Amnesty International okoni sirikal nyaka ket tesre mar kawo ting' kendo chiwo lere e tho ma oyaye mag oganda. What we have been informed by the pathologist is that he died by drowning. Ka iko rawera David Chege ranyisi ni wuodhe mar dhi e pinyno mar Ingereza ogi kod ka. Gimaduong' ma familia mathoth ma owito jogegi e kinde mag ng'anyo dwaro en ni mondo ratiro mondo yudi kawuok kuom piny owacho. Watanyabaga, Ramogi TV, Mang'o e kaunti ma Kiambu. Migawo mar arita owacho ni idhi kawo okang' ne obila madibed ni teko kendo lal gi jo Kenya e tok chik. Kindiki mane ochiwo ote wi ng'ur ma osebedo ni jochiw arita moko lal kod jo Kenya wacho ni gin kod ripode ni nitiere apisas moko mag arita mateko jopiny. Jatend migawo no wacho ni bede migepe momi ting' mag nono apisas mag arita kwe biro timo kamano kendo neno ni okawo okang' ne ng'ata mageng'o ne japiny ka ok oluwo dwaro mar chik. Bende dhi nyime gi siemo jogo masiayo jopiny mondo omi otim ng'anyo e tok dwaro mar chik. Lakteche ma jopuonjre miluongo ni interns kawuono chopo kendo log tich mar migawo mar thieth kama giramo ni ok gibi wuoke nyaka ndik gi e tich. E otieno manyoro lakteche go nyonindo e laro mar apisi mag migawo no e bure Nairobi kaendi kendo giramo ni gibiro medo timo kamano. Jagoro maduong' mar riwruok mar lakteche Dr. Davji Atela ne omonde apise go mag bago twak kod migawo mar thieth, to kata kamano jotend migawo go norem ma ok ochopo e twak. Judith Omondi ni ler mar wachni. E odiochieng' mar ariyo lakteche mag interns oko mar apise mag migawo mar thieth ywa kaka bet pacho ologi ka tich kata e ute thieth mag ji giwegi bende ok ginyal yudo nikech gionge lisen mar tich. Nyaka ne tiek skul higa mokalo e thuolo makalo higa achiel an ajony, koro gimokela ka en nikech afwenyo ni kaka medo bet dala abet dala to samoro nyalo bedo na rito lep nyakeno, koro nang'ado ni abiro bedo ka ma piny ru. En odiochieng' matek sana nikech koro chuni ni bede ot ama kiyudo gimoro minyalo timo kibarua moro matin tidhi timo kamoro kata mana ka migede tidhi timo matin mondo yud pesa ni moro matin ing'iewo gik moko ari adek minyalo dwaro minyalo tiyo godo mondo iendeleza godo ngimani mapile pile. Koro en gima ma rach sana ma ng'ato ok nyal gombo ni mondo bede. Motelo ne ma lakteche gi ne owinjo mibarupe tarik 7 kaluwore gi winjruok mane obedo bang' tieko ng'anyo mane okawo ndalo 56. Kata kamano gikoni nyaka sani migawo mar thieth ni kod ng'ur mathoth ma ok gibiro wako. Mokwongo ne ji ok owinjore wach chudo. Koro wach chudo no nwasekalo ni
barua mane gigolo ni gida chulo wagodo pesa mar 70,000 mokwongo, mano oseruch oko. Koro wach milaro sani, ne gibukore ni gidwaro post ji e tieng' ariyo mopogore. En miriambo ma jogo oseketo chakre higa mokalo. Koro sani ok nyal nyisowa ni koro kaka ne finance bill ogolo oko, koro pesa onge manyalo romo dakteche te. Mano miriambo. To kendo gitemo riambo kendo ni gidwa ni gimiwa tich jinus. Mano bende ok wanyal yie. Jagoro maduong' mar KMPDU Dapye Tela ma bende ne ochopo ka mar bago twak kod jatend migawo mar thieth koni twak margi manyoro ne osenyago olemo kendo kawuono winjo gibed gi romo mar miyo lakteche gi oboke mag chako tich, kata kamano ok gineno telo mar migawo mar thieth. And therefore yesterday we spent over 10 hours trying to crack out and to see mechanisms to make sure that all the interns are posted today, that we're going to have a commitment and a plan so that within this month all the interns be at their places of work. We were to have a meeting from noon. And I must say, unfortunately, that meeting has not taken place today. And therefore, we are where we were yesterday, or we don't know the progress today. And as KMPDU, we are retreating to have a sitting with the National Advisory Council leadership to discuss the mechanisms to which we can implore to resolve this matter once and for all. Lakteche gi nyoro odiochieng' kachiel gi otieno ne obago budho oko mar apise gi mondo migi oboke mar tich. Kawuono bende gisingo bet kanyo nyaka migi oboke mag chako tich. Judith Omondi, Ramogi TV. Riwruok mar jochiw thieth Kenya Medical Association kata KMA okwero sirkal ewi chuga put mabiro rango chenro mag jochiw thieth e pacho kaka giwacho ni nitiere duol 2 madhi nyime gi ting' makamano. KMA olero ni nitiere apise ma osemi ting' gi katiba mar tiyo tijego maonge tiende chuga put machielo. Simpros Okinda mi oler mar wachni. E okang' machielo ten William Ruto chako tumore ohinga e temo chuga put mag nono chenro mag sirkal. Mato riwruok mar jochiw thieth Kenya Medical Association lero ni chuogo put mar rango chenro mag ndiko kod rango ngima jotich e sekta mar thieth en ting' manitiere duol 2 pacho ka matimo. Kendo mano biro nyiso timo tich achiel nyadinuoya. Juma mokalo gazet moyiedhi mar piny owacho, jatend piny William Ruto ne owalo tim mar ji 27 kama oting'o jalup jagoro maduong' mar KMPDU Dennis Miskela, Justina Wamae kind joma moko mondo obedie aput mar rango jotije mag sirkal e sekta mar thieth. E oboke margi ne ute fwambo, KMA lero ni duol mar The Health Human Resource Advisory Council kod Kenya Health Professions Oversight Authority nitiere kod ting' maket gi mago ma jatend piny dwaro ni aput manyien otim. Duol mar Health Human Resource Advisory Council rango chike kendo keto chike machalre kendo maromre e windiko jotich, daro jolony mag thieth e counties, rango ngima jotich kod kaka jotich tiyo, tayo chenro mag luoruok mag jolony kod bedo kod register mag jotich mantiere counties. Komachielo, duol mar Kenya Health Professions Oversight Authority ni kod register mar jolony duto e sekta mar thieth. Duol ni bende nyayo tiyo kamoro achiel e kind jolony. Bende otimo pedha kanya achiel ne ute thieth. Duol ni kod ting' mar yudo duoko ne ywak mag jotuo kod duol mamoko matayo chenro mag thieth kendo neno rang'iny mag thieth madwarore oriti e kind weche mamoko. Kao kamano KMA koro dwaro mondo sirkal oketie tim ripode mathoth mosechiw kod duol mopogore e wi ber sekta mar thieth ma kuom thuolo malach choko mana buru e apise. Lipot mokwongo en mar od bura mamalo mar dwaro mondo chuog duol mar thieth mong'ere kaka Health Service Commission. Maluwe en Musimi Task Force report mar 2012 manogolo paro mondo chuog commission mar thieth mondo rang chenro mag jotich e migawo mar thieth. Lipot ni ne dwaro mondo pog migawo mar thieth kod tije kata chenro michiwe sekta ni mondo we thuolo ne migawo no oket maino e loso chike matayo thieth e pacho ka. Report mar migawo mar thieth mar 2019 nogolo paro e wi tiego jochiw thieth kod yudo duoko mochwere ne ng'ikruok e wi tero jochiw thieth kuondegi mag tich. Nono motisi ni Health Labour Market Analysis mar higa mokalo en report mar ariya malero lokruok monego ketie bero chike mag ndiko jochiw thieth e kind ripode mamoko. KMA dwaro ni sirkal ochuog duol mar Health Service Commission mondo ochung' e rango chenro mag ndiko jotich e pacho ka. Ting' ma commission ni onego bedgo kaluwore kod KMA oting'o keto rang'iny mag tiego, ndiko, chulo kaachiel kod chike matayo jotich e sekta mar thieth. Machielo ndiko ayanga jotich e sekta mar thieth duto, kaachiel kod ndiko kendo kuoro jotich e sekta mar tije sirkal.
Bende duol ni biro rango chudo kendo keto maromre ne jotije duto mag thieth matiyo tich machalre maneno ni okworo jochiw thieth e pacho ka duto maromre. Ma kero sirikand Ruto kama tek kaluwore ni ma koro en aput mar ariyo moyudo ng'ikruok tok duol mar Okine LSK donjo ne wach mar chuogo aput mar nono gope ma pacho ka. Gimomiyo doho ma Nakuru nyochungo chenro makamano. Aya wadhi yuyo moro machuok kodogo to podwan weche manyien mabiro kelo iri kata neno ka makamu iluongo ni Richard Odhiambo ntiere ka ndio wacho ni wan kaka jochama waluwo gima jakomo wacho. Ok wapingi gima wacho. Ka wacho ni dialogue to ok wapingi. Kinywaro Malego Usonga Adeya Dongo Secondary School opening. Guest en Simbarati, host en Orengo, to patron en Atandi, member of parliament, MC en Makamu, to kamana enya Makamu, Josiah Geno no winji kanyo. An Baba Bon ka wuok Tito, Raila onego we Ruto ting Musalape, osebedo ka otugo gi wijo piny kendo koso luwo chik matayo Kenya ka. Ero kamana enya Baba Bon imoso na joka Tito kanyo, neno ka pod ntiere machenro mang'eny muoro ka. Trevor ma endi wuod Nyakobura. Ochuka Derek Ochieng ka wuok Chemelil Guliago Village aworo kama Kenya ochimo nyewe sisi kama Gen Z ndio wakombozi wa inchi ange mama na Nyakobura Gisiz na Dorothy ero kama na inya iluongo ni Ochuka Derek mane Gen Z man kono neno ka pod ntiere moko ka wang'ene kanyalo somo moro achiel imore ma Evangelist Oyanga Felix kane pala Koguta jatend piny gi Raila kendo to gima fwenyo ni kare pi nyalo toyo kidi. Evangelist Oyanga ero kamana ahinya ma endira Mogi TV ma Emmanuel Obanda ka wuok Ombweda Ligega owadwa nyonwang' ajali e dala moro mar Kite wacho ni osiepe ni waduto okonywa gi lamo ero kamana ahinya kuom ote maru biro lemonu pile kaka bang' ajali makamano. Kik udhi mabor ahinya uduogo bang' dakika moko matin. Shikisha milina euros with Shabiki.com. My name is Brian, nimetoka Dagoretti. Nilikuwa nimefungua hiyo display ya Shabiki, nikapata kuna promo ya shikilia na mili, so nikabet hizo games za euro na nikamanage kuingia na kushinda ido. Nasikia niko happy sana, nimefurahia sana kushinda hii pesa. Nilikuwa napanga kwenda shule. Hii pesa itanisaidia kulipa fee. Shabiki imenisort. Cheza na 49 bob or more on 3 or more games, moja ikiwa ni ya euros, and stand a chance to win over 3.5 million Kenya shillings in cash. Ingia Shabiki.com and shikisha milina euros leo. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 359. Colgate Herbal is formulated from a unique blend of natural herbs and is scientifically proven to strengthen teeth and keep gums healthy. Try Colgate Herbal, scientifically proven for strong teeth and healthy gums. Hi there, I'm your new friend Panda from Paokwa. Come along for our adventure today as we take you through the hummingbird tales. Kim and I are going on a camping trip with our Scouts troop. But first, Tilly, AJ, Kim and Pendo will explore some inspiring African stories. we will learn together about Dr. Rachel Masake. Can I ask you what you are good at? Maybe you can draw or run the fastest in your class. The little ones of all ages will continue learning as they watch the best content on the go only on Viusasa. There is so much to explore. Okinyi kokinyi ka piny oru. Oganda wuok oko mar timo ohala. Ohala ber. Ohala chakre iwi. Johala matindo koda madongo giduto giwuok to gintiere e yor manyo. Nyaka ibed gi excellent customer service. Tim kinda moloyo gimoro amora. Wabiro menyo ni ohala mopogore opogore. Atimo ohala mar branding. Watimo ohala mar hotel. Atimo ohala mar agrovet. Ka wamenyo ni lony madwarore mondo mi chakgi kendo kaka inyalo tayogi e yo makare. Technology ose present very good opportunities. Bende wabiro loso e wi keto mwandu. Ng'ama timo ohala to onge mwandu to mano ng'ama ok jo ohala. Mano ng'ama orawe ohala. Tudri gi Cleophas Oluoch tich ang'wen ka tich ang'wen saa 1:45 otieno mana e Ramogi TV.
Warwaki kendo ni bengi mar KCB kanyakla kod migawo mar ohala matindo chiwo duoko ewi weche makelo chich e agulu mar hola mar Hustler Fund. E ripot mano chiw kod Auditor General ma pacho ka Dr. Nancy Gadhungu nosefwenyore ni nitiere gigo makelo chich e yo ma ichiwo godo ohala na. Jatend migawo Simon Chelugui ma migawo mare otelo ni aguch Hustler Fund wacho ni onge mibadhi kata lal mar pesa e agulu no nyaka chop sani. Bengi mar KCB bende wacho ni onge mibadhi mokale mbui margi. Tok Auditor General ma pacho ka Dr. Nancy Gadhongo ma bende en janon buge sirkal chiwo report ewi aguch hola mar Hustler Fund. Bengi mar KCB ochiwo duoko ewi moko kuom chenro makelo chich. Kaluwore gi report no, customers abich nokwayo hola kata obedo ni negionge kod opande minyalo fweny godo ka bende hola no nochopo negi kata oyo. E duoko margi, bengi mar KCB owacho ni kuom ji abich mane okwayo hola maonge opande, ng'at achiel noyudo hola kendo duoko mak mana ni ng'ikruok e lai mar tudruok manyasani ne ok ochiwo ranyisi makamano. Auditor General yango ni nitie hola tieng' di 1,978 maromo shillings 477,928 manokaw kotigi opande moko diriyo. Kwan mar opande motigo diriyo e chwalo kwayo mar hola romo 867, ranyisi ni lai mar tudruok okorit makare. Bengi no olero ni negiluwo chik mar chiwo hola dichiel ne jogo makwayo kendo okal kiyaw mar holo kaluwore gi nyalo margi. Kaluwore gi chik mar agulu no, jogo mane ondikore kendo emani thuolo mar kwayo kendo yudo hola. Kata kamano, report Auditor General nyiso ni ji makwan gi romo 1,304 noyudo hola maromo shillings $1,744,155 kata obedo ni ne ok gindikore mar yudo hola no. Kwanji maromo 848,47 noyudo hola maromo $1,464,721 motelo ne ndikruok. Gino ma bengi mar KCB okiro oko kagiwacho ni nonro margi nyiso ni customer duto manoyudo hola nokuongo ndikore. Korka kore, jatend migawo mar ohala matindo kod riwruoge saga Simon Chelugui bende oyango ni onge mibadhi e chenro mar chulo hola mar Hustler Fund. Chelugui wacho ni Auditor General ne otayo nonro e higa mokalo e kinde mane pod nitie pek kaka mag ng'ikruok mag mbui kod mamoko. Mak mana ni kachop sani, chenro duto oseriere kendo onge omenda moramora ma olal. E report mare, kachopwok tich jumani, jo Kenya makwan gi romo $23 nosendikore e kepo mar hola kendo hola maromo shillings $54 osechiw. Kuom omenda no, $42 oseduoki. Efinya Kidi, Ramogi TV. Familia more kaunti ma Homa Bay sani koro chunygi dang' ni ka gimanyo wuodgi mane olal e yo moro magalagala chiegni dweche 3 mokalo e ode mane opango mayudore kar dak ma Sofia manie boma ma Homa Bay. Kaka jafwambo marwa e kaunti ma Homa Bay Alia Beach lero, ripot ewi lal mar jagono familia mare ne osechiwo ne obila mag okwach kich e kaunti no masani koro dhi nyime gi luwo ndache. Derek Wasonga Odemba jagini 50 nolala yo mapok ong'e nyaka ne wuoge ode ma opango manitie kadak ma Sofia boma ma Homa Bay dwe mar 4 higani. Ot mane opango ni ma osebedo kodak e kende kuom higni 2 sani odong' gunda ka gigene mag ote ma odong' e odni nyaka ne olala yo makochono. Wuon lande ni Rosemary Okong'o pimo kaka jagono ne wuok e ode kanyo kendo lal mare oweyogi kod buok maduong'. Jaduong' Odemba osedaka kuom higni 2. To kono wuok ang'ama dhi nyiewo wuok dhi kati iduka to budho koduogo koro waparo ni odhi dala nikech nowacho nokomo odwa dhi doyo. Koro konindo oko to waparo mana ni jaduong' ero dhi dala nikech jaduong' kontie ka ojamiwaga story mang'eny. Saturday kentie to weronwa wende SDA koro landi bedo gi mor. Koro koonge to wacho jaduong' obudho dala chopo Sunday owadgi obiro to penjan madhe inene jaduong' anyisa jaduong' ne waparo no dhi dala ni dala jaduong' onge ta penje ni dakisego simbe ni simbe be ok oyudore. Lal mar Derek osekelo kiondo kumaduong' e chuny familia mare ma osebedo kamanye gwenge mopogore pachoka to nyaka sani ndache pok owinji ka wadgi Pastor Kenneth Odemba wacho ni kata mana simbe mar ong'we yamo ok donje nyaka ne olal e yo makochono. Tarik 17 ne watero wach ne polis manomiwa OB namba mondo koro ne wachak menyo. Polise go osekonyowa menyo. Wan bende as a family wasetemo waseloso nyaka posters
mwatero kuonde mwanyalo tero nyaka Siaya, nyaka Mfangano, Ringiti, Giremba, nyaka aparo ni Luo Nyanza ka te wasetero posters mondo ka dibed ni wanyalo yude. Wasetemo be gi police ma Homa Bay, gisetemo nyaka gisetimo tracking mondo dipo kwang'eyo kata ni no simbe no gine otiyo mogik karang'o. Kendo tracking gito ne golo ni tarik 12 dwe mar 4 no ema ne sime no otiye mogik. En lal mosekelo pek maduong' ne familia mar Derrick masani ok nyal bedo gi kwe nyaka ne wuodgi ne wendo lal. Amin, wawinjo matek ahinya nikech en janyuol. Kendo sa saya mi wawacho kode wach wuoyini to ineno ka ok en mayot. To wan be kaka family ok wan mayot. Omiyo gik munyalo konyowago ka ng'ato nyalo winjo ng'at machalo kamano nyalo konyowa mondo wayud kuma entie. Do pod wawuoyo gi polis mondo timonwa nonro moko matindo ma ok wanyal mondo ka dipo ka wanyalo yudo dwoko maber. Tendo obila mag okwach kich e kaunti ma Homa Bay yango ne lipot ewi lal mar Derrick ne giseyudo kendo gidhi nyime kod timo nonro margi maluwo ndache kuma dibe ni entie. Dhi dweche 3 nyaka Derrick lal e yo moro magalagala masani koro oseketo chuny familia mare kamarach mokalo. Geno margi en gibiro yudo Derrick ka gisebedo ka gidhi nyime kod manye e kuonde mopogore nyaka ne olal. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Jodak e alwora ma Utange manie od bura ma Kisauni, Mombasa koro ywak ne piny owacho mondo mi oresgi bang' jago mikoni en jaket mwandu muko utegi e bwo arita mager mar obila. Gikoni kata bang' doho miyo gi thuolo mar dhi nyime kod dak kanyo kapod buchgi dhi nyime. Ne gipo mana ka tingni kod kweth rowere mamanore gi gige lweny opor kuomgi kendo ochako gologi e utego mapiyo piyo. George Aoko nigi ler mar wachni kwa Mombasa. En ywak mag jodak e gweng' ma Seven Stars Utange e Kisauni, Mombasa bang' tingni kaachiel kod kweth rowere por e ute mag jotie kendo moko giduto e bwo arita mager mar obila. Gikoni gimomako dhogi en okang' mane okaw mar muko utego dier otieno, gino mane ogoyo nyang'eng jodak go mahao 200. Wamekuja tena usiku wa saa 8, hatujui wametoka wapi, wafanya kuona nyumba inavunjwa na wewe uko ndani, ambayo hiyo ni hatari. Kuna watoto walioumia, kuna wengi walioumia na sisi tuko hapo. Makaratasi ya watoto wamekanyaga na wale matinga wamechoma kila kitu. Kama mimi tayari nilitaka kurepiwa, maana kama watu wakiingia basi hawataki kujua sima, hawataki kujua nyama, hawataki kujua mtoto wa mgongoni. Yeye anataka kufunja. Serikali nawaomba mtuhurumie, maana tumechoka kabisa, tunanyanyasika. Sisi ni watu wa kupenda amani. Lakini sasa ni kama serikali yataka kutuchokoza na kutia mori hawa wananchi. Na maskini akilia, tajiri hatakuwa yuko mashakani. To kata bang' chulo ng'ur e doho motenore gi wach lopno e thuolo mokwongo, gituone jaket mwandu no pod oramo kendo dwaro darogi kanyo githuon. Luoro margi en ni obila bende koro chal ni otenore korka jaket mwandu no. Hawa watu hawaji mchana. Kama wangekuja mchana tukaongea nao, lakini hawa wanakuja usiku ambao sisi hatuwezi tukajitetea. Ukijaribu kukimbia, bunduki kila mtu ameshika. Sasa ni ukae hapo wafanye kile wanachofanya. Hakika tunaishi maisha magumu. Sasa sisi tuuliza serikali, walisema kuwa mambo na bomoa hakuna. Kama ni kubomoa mpaka kikao kikae, kama ni sub county committee iende kwa county committee, security committee wa assess. Hakuna assessment imefanyika. Gikoni ywak gi mar dwaro resruok e apis jalup county commissioner ma Kisauni ne bende ogore Luanda, gino mane omiyo ginindo okoyo gi nyithindo. Tumejaribu confirm pia na bwana DC, hajui lolote liloendelea. Sasa kama DC ni chairman wa sub county security committee, hana habari. Huyu mwenye kufanya haya mambo ama mwenye nguvu kuamrisha polisi na wauni kuja kupiga watu, tuauliza ni nane? Muko mar udi e alwora ne osebedo katimore kinde ka kinde ka koro jodak ma alwora ne ywak ne piny owacho mondo mi manye kaka nyalo tiekore gi midhiero ni mondo mi gidag gi kwe. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Nikuwa Ramogi kawuone chenro mar ng'e gwengewa wadhi nyaka e gweng' ma Kapuonja mayudore Kisumu. Bende ng'eyo sigand Kisumu Kapuonja? Jafumbo marwa Millicent Adhiambo miwa ler mar wachni. Nyakwara Mogi en tich ariyo manyien harwakini machiegni e tielo machielo.
e chenro ni mar ng'e gwengewa. Kalapapla mar ng'e gwenge pod onyonore mana e kaunti ma Kisumu kuma ofuyo ma obiro opiyo e gweng' ma iluongo ni Kapuonja. Kapuonja yudore e sub county ma Kisumu West. Mana kaka pile Nyakwara Mogi wachako kod paro mopogore kowuok kuom jogweng' e wi gino ma giparo mademi chak gweng'ni ni Kisumu Kapuonja. Koro mos takiani ni puonjo ji ka sana, takiani mos jogi ne gin joma riek momiyo kano chak ni Kapuonja ginyalo puonjo ng'ato. Kana donjo Kapuonja ka to nayudo ka jodongo nohero puonj. Kaka wan mine matindo ne gipuonjowa, ne ginyisowa dongruok kaka wanyalo dak, kaka wanyalo puro, kaka wanyalo chiemo. Keche puonj mane jodongo miyowa go miyo sani aneno ka wanyalo go okang' wanyalo chopo kamoro. Gweng'ni ne nitie jodongo madongo mane nono gik mane timore. Koro gin ng'enygi ne ochake ni Kapuonja nikech gine mane gipuonjo ji gik matimore. Nyakwara Mogi bang' winjo paro mopogore kowuok kuom jogweng' kotenore kod nono mar gweng' mar Kapuonja. We koro wawinj anena adieri mar wach kod kuku kotenore kod kaka gweng' mar Kapuonja ne ochakore kendo kaka nyingno nobiro kowuok kuom jaduong' Josephat Sanya. Kapuonja ni nobiro nikech gwenyruok manobedo e kind owete. Awino ne wuod owede to ne en owadgo Mwa. To omwani nene onyuole kotelo na Awino gi higni. Od Awino ne nitie nyiri. Koro nyiri nonyuol mbele to Awino nyuol chien. Koro nyimine Awino gi nene inyuomogi to muamo wadgi kendogo. Nikech omwane odgi yore to Awino bene odgi yore. Koro ka Awino nene oromo bedo kod ode to koro kone omwa wadgi nomera. An bende koro tinde onego abed kod oda. To mwano kone nomera, in kidwa bedo gi odi, an to koro idwa na timni ang'o. To kone ni to donge nyocha inyuomo nyimine na to ikendogo. Inyuomo nyimine na to ikendogo. Koro an bende koro nego akendi. Koro ne ane kaka inyalo konya. To mwano kone ni in kidwa kendo to kenda an onge kaka nyalo konyi. Mano notimore higni machien kucha. E tin 90s kucha. To kinde no ruoth mane tiyo Kisumo ka niluongo ni Ogada. Ogada nene en Jonyaera kocha. Koro kanene gwenyruok osebetie kind Awino gomwa to kono omwa omera ipuonja. Awino gomwa ne jong'ado guok. Nin koro in jasika. Koro wabiro kendore kodi. Koro kochakore kanyo koro joka Awino kendore gi joka Omwa manie tok aora Ulalo kocha. Koro Kapuonja ne nobiro nikech gwenyruok mane nitie manene Awino kone Omwa wadgi nomera ipuonja. Kane ni koro Ogada Awino joseng'ado guok gomwa wadgi e kom Ogada mane ruoth. Bas koro nying Awino ni nodok piny. Koro Kapuonja ema koro chako dhi nyime. Omwa omera ipuonja, omwa omera ipuonja. Koro kanyo e kama nene nying Kapuonja ochakore. Bang' winjo nonro kotenore kod kaka nying mar Kisumu Kapuonja ne obiro, we koro wawinj anena ni to gweng' ma Kapuonja umbe landore kod wach mane. Chon wuone wageni kadok chien kamigokgi notho kumo kendie to kane gidhi ywago migokgi no to nene gidhi jomoting'o kuodi gi tonge oting'o, jomoting'o runge oting'o, jomoting'o mach, tiend tuoro ma wuok cha nitie tiende
Koro tiende no ema nene gimoke mach. To ka gidonjo e dala ma nyargi othoeno, to gichako ng'wech gi e ndara kaka ndara kama wadonjogo cha. To majno gimoko, to gibeto dala, to giwang'o ji gi majno, tonge gi girunge gi bende giringo ge dala. Koro ni wene gi dala ni ka puonja biro joma jojuogi gi gidwa iro godiechieng'. Koro wachno ema ong'ere go, maka in nyar ka puonja mano kend kamoro tiwacho ni manyar gi jojuogi. Koro mano e kako ng'ewa ni joka puonja jojuogi, ok jojuogi ma ido tieno, to ne gin jojuogi ma ido godiechieng'. Ka nyargi otho to gidhi ywago nyargi. Koro gitimo timbe ongielogo. To gin dongruoge mage ma gweng' ma Kapuonja osenyuolo nyaka ne ochakre? Mokwongo wan ne wagedo goleng'. Oleng' ing'eyo? Oleng' ema ne watiyogo. To ka koro dongruok obiro kwa donje mabati. Kae kama wabetie ne en pap. To kano uko Roberto uko majanyaera obiro ka. En ema nokwongo olonwa lam ka. To kama koro ne mtokni duto kodhi daraja mbili to gomo. To ka stage ma gichung'ie ka gikawo ji ma gigolo Kisumo bende gik manage ka. Siala manyo biro ni nyo konyowa kuonde moko nikech nyo miyo sani wanyalo uso. Nikech kae nok ogere kaka ogere ni to but koro maendeleo mabiro matin koro miyo sani wan maber. Wakwano ni wan maber, wanyalo wuok gi giwa matindo tindo go to wabet go ndara wayudo gima wadhi konyre go e udi. Wan kod skunde. Secondary schools wan ga beach. Wan kod Sinyolo Girls High School en a provincial school. Sani bende en comprehensive school. Wan kod Sianda bende secondary school en ben comprehensive school. Wan kod Kaweno bende secondary school en ben comprehensive school. Wan kod Ulalo secondary school en ben comprehensive school. Wan kod Mawembe Kodero. Nyakwaramogi bang' kwano dongruoge achiel ariyo adek ma gweng' ma Kapuonja osenyuolo. Gin rem kata kwayo mage ma jogweng'ni ni godo mondo mi otimnegi mondo Kapuonja oting're malo e yor dongruok. Koro kwayo ma wan go en a part of ndara mar Kapuonja ni ma dhi Siala. Ndara ni en kama wause to en gi buru sani mokinyal use. En buru ma kochopo kata odiochieng' kama to okinyal bete gi giri moro kata lodi moro ing'wedo ikelo ka okinyal uso. To dwaher kaka wan jo boda ndara no kinyalo ketnwa godo lam kwa koyo mbunge maro kinyalo ketnwa godo lam. Wanyalo bedo maber kabisa nikech seche moko wagolo wendo mopogore ji tek rom to dhano biro mopogore most kanyo governors nitie functions mang'eny timore kanyo. Osuptal wanga achiel kende ma en Riat. Nitie osuptende mako mane MCA wa ochako. Former MCA wa nochako to dogo weyo. Koro nyalo kwayo MCA marwa kapo ne to nyalo duogo mar mondo mi otiek gigo to duogo otiek gi kong'e ni kura be pontie mbele ko lal kako lal no indo. Mana kamano Nyakwaramogi gi kanyo ema wachopo godo e giko matielo makawuono e chendoni mar ng'e gwengewa. Ka bende wayudo ni kare guok minyalo ng'ad e kind owete magibed jowasigu nyalo kelo gweng' kata nyalo miyo gweng' chakre. Kaka mano e kaka gweng' ma Kapuonja ne ochakore. Ka kamano to riti masani warom kendo juma manyien mabro dogo kod nono mar gweng' machielo. Nyinga Millicent Adhiambo kata kiero inyaluonga ni Nyaboma. Paso donjo ne weche mag ohala ni riwruok mar jokuny mwandu manie bwo lowo kata artisanal and small scale miners kod mano mar Kenya Chamber of Miners ywak ni piny owacho pod ojwang'o sekta no. Gidwaro mondo piny owacho chop singo manomigi. George Juma miwa ler mar wachni. Kata bed ni piny owacho ma Kenya Kwanza osebedo ka koro lando okenge ma gikawo mar bero sekta mar kunyo mwandu ma e bwo lowo ma oting'o
mula jokuny mwandu ma ebolo matinde piny Kenya wacho ni onge lokruok magineno. Riwruok no ma jokuny mwandu mantie bolo matindo e Kenya mangima kaachiel kod mano ma Council of Chambers of Mine wacho ni piny owacho dagi yango jokuny mwandu ma ebolo matindo. Isingonwa ni gima kama dhi timore to kwachako mondo koro walow wayudo ka ok gin gik ma chopo kodwa tich ma wadwa ni mondo wati. As an industry, we are concerned that industry is at its lowest. It is at its lowest because the voice of the miner, the voice of the player in the industry is not being heard. Patrick Kanyoro Benja koma ruok no mar Kenya Chamber of Mines wacho ni onge mar chike makare matayo wechigo mag kunyo mwandu ma ebolo kod re mar piny owacho e timo gigo madwarore pod thiro sekta ni. We note, with maximum disappointment that there seems to be a conflict and these government bodies are not working together, and therefore that has killed our industry. There was a Gazette notice last year that put in a list of about 14 strategic minerals. We are concerned first that that list is not professional in its formulation because we see some gaps. Kanyoro wacho ni chik ma piny owacho bende koro birogo mawacho ni ng'ama koro uso mwandu ma ebolo kaka mula nyaka bed kod lesen be koro thiro sekta ni. In our considered opinion, again that is a process taken for administrative reasons without asking us as the stakeholders what it means. And this is being used discriminatory where some of us have done our work, we are now completely unable to move our minerals because then we need a movement permit. Jokuny mwandu ma ebolo matindo wach ni bedo ni gionge kod lesen kaka chik dwaro emosithiro dongruok e sekta ni. Jakom ma jokuny mwandu mantie bolo matinde Kenya mangima Dan Odida wach ni chenro mar miyo jokuny mula lesen ombemore piny. Odida wacho ni mbui mone ogindike ma ong'ere kaka mining cadastre ok ginyal donjo kata bed ni piny owacho kono gine gindikre ka okalo kuom mbui no eka giyud lesen. To gima nodhierowa ni ka gitemo mondo gi apply giket application maggi to giyudo ka kendo space manyo wene gi thuolo mondo koro gitime application ni kendo sechako kawo gi jok moko ma bende kanyo watemo nono wayudo ka moko kuom gi mana jo China. Giywak ni kembe madongo mamoko kuom gin mago mokuog e piny Kenya ema kod deo kod piny owacho. Dwaro nitiere mondo lokruok oketi e chike matayo sekta mar mwandu mantie bolo e pacho kae. Kendo wagombo ni mondo pachwa mane wachiwo go eko odhi otkaw kendo odhi oti mondo chieng' ma act kata chik makoro wuok ma obedo reviewed oyudre ni weche waduto mane waparo kaka jokuny mula matindo tindo obedo captured. We are making a very passionate appeal that we get the Mineral Rights Authority, which is contained in that bill, and the Mineral Rights Tribunal. There needs to be some certainty, there needs to be some predictability in the industry. Jokanyo mantie sekta ni mar mwandu mantie bolo kaka mula dwaro mondo jatend piny Kenya kolos romo kodgi mondo gipor wach e yore makare mar bero sekta ni. George Juma, Ramogi TV, Migori. Nikaingia kwa mkahawa, mimi kichwa yangu akili zangu zote ilikuwa kwa nyama choma. So si kuona bado ina run. Vile nilienda tu kukaa chini na nikarudi kwa simu, nikapata bado ina run. Nilistuka sana na nikakaa shout immediately. Vile niliona hivyo hata nyama nilikuwa nimependa, nilijaribu kutafuna iko ngumu sana. Si kukula tena hiyo nyama. Mimi ni mkulima na niko na projects. So ni kuendeleza tu ukulima yangu na projects zangu. Ukichukulia ikuwe ni rahisi na ujue vile mtakaa na captain mcheze mzuri utaielewa. Lakini with the time the more unacheza the more unapata experience
na unajua jinsi ya kuicheza. Avieta ya Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Na ndege pia ikifly away, Shabiki.com inakupatia 5% refund ya stake yako kila siku. Usikubali kulose. Changamkia Avieta on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 587. Wuoth mar manyo chang. Wawuoth e piny mar thieth kokalo e wang' jogo mosedake. Thieth sani nitie Kenya ka, dakteche nitie, masinde nigo mwanyalo thiedhi ni change. Kata ibed jachiw thieth, kata mana jalno madwa ng'eyo gik matimore e sekta mar thieth. Wakolo pat jolony ka wayudo sigana tok kode marochere. Waweuru keto reputation mbele ne ngima mar ng'ato. Ng'eyo matut e weche mag thieth chako gi goyo mbaka. Advice jowa ni ne uru penj laktar mondo ing'e kuma inyalo konyorie kapok iyumba yumba. Penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo. Mana e Ramogi TV. Mar dhogi ne wuodh kid chiemo mopogore. Koro kwa keto pi dhi chwakore maber kendo dhi tedore maber. Mok ni wang'e mo. Chenro ka chenro dhialo mit chiemo. Gitedo itime nyaka obed makare gi suya kod ndhadhu mamit. Kitedo to dwaro ni ndhadhu go duto te mondo owinjre. Omiyo kihero chiemo in jatedo kata mana ng'ama ohero tedo, tudri kodwa tich adek juma ka juma e chenro mar tedo gi chiemo gi Jailieta tich adek saa 2 okinyi mana e Ramogi TV. Wadonjone weche mag tuke ni tim mar Kenya Shujaa ochopo e boma ma Miramas e piny mar France kama gibiro goye tach kuom ndalo 10 kapok gimako wuoth madhi e boma ma Paris kama ibage tuke mag Olympics higa mar 2024. Timno mane wuok pacho ka ndio tieno manyoro nomol e boma ma Miramas kotelnegi gi kocha margi Kevin Wambua. Wambua olero ni gibiro dhi nyime gi ikruok margi motelo ne tukegi ka gine geno ni Kenya biro timo maber higani. Kenya biro rakore gi tim kaka Argentina, Samoa gi Australia e pool mar ba. Shujaa en tim mokwongo donjo Miramas ka Malkia Strikers matugo tuke mag volleyball. Jotugo ma Wakeini biro bedo tim mar 2 chopo e boma mar Miramas. Jong'wech biro dhi tokgi e ka boma mar Miramas e kanyo ka gimano sirikal noyiero ni tugo kaka kar timo orako. Asechopo na Miramas, tijo en maduong' kendo en mana jiwo nyithindogi mondo otim gima ne gisetimo. Nikech gin joma oseikre, joma osetimo gik mane gisetimo ma gibedo tayari biro ka. Koro marwa en mana ritogi odiochienge ma gidongo matin mondo gichop Olympics. I think wasechopo ka, koro marwa en mana jiwo gi ting'ruok mondo wachop monego bed wachopo e kati. Zedi Cherotich en achiel kuom jotugo ma osedonje e orako mar jotugo mabiro yware tuke mag Olympics. Cherotich matugo tuke mag judo osechako winjo liet mar ting'o nying piny e tuke madongo bang' yudo tikono kokalo e chung' mar jotugo pinje duto. Zedi mane ochako tugo mare gi tuke mag bayo tong' noyudo jip mar donje tuke mag judo bang' neno ni sinani mar Julius Yego yudo puonjruok mare kokalo e YouTube.
nimeonja matunda. That is why hakuna mtu anaweza niambia asubuhi amka nachituma sana. Kama singechituma singekuwa kwa hii Olympic Games. Juu coach anakupea 20%. For an athlete, wewe mwenyewe unachituma upate 80%. Sikunde sekondar mane ong'ado tiko mar yuore tuke tam mar ariyo mag gwenge mag Nyanza koro semole kaunti ma Kisii kama idhi bagie tukego kuom ndalo 4 kochakore odiechieng' makiny. Tukegi ma ibiro bagie sikunde sekondar ma Kisii School kaachiel gi mano ma Cardinal Otunga High School chakore ayanga odiechieng' makiny ka ikruok koro oserumo. Kendo jokanyo ma Kenya Secondary School Sports Association bade ma Nyanza lero ni gik moko duto nie wang'e. Tuke mag tam mar ariyo oting'o adhula, opich okapu, jotugo 3 koni gi koni, volleyball, table tennis, rugby, jotugo 7 koni gi koni e kind tuke mamoko bende. Don't tell me that I was at the gate. Nilikuwa nimeenda kwa so you want to come here. By 9 you should all be all of us. You want to kwayo ni coaches gi team managers wa ensure ni nyithi skul motugi kech waseneno ka ntiere seche moko ma gisoyo nyithindo ma ok gin nyithi skul. Wan gi geno ni kaka wachake kini obro dhi maber mwatieke maber on Saturday, kendo wa believe ni teams madhi wuok kae madhi represent Nyanza e national championship mabe bro bedo e Kisii School ka e Kisii County ka. Kora kwayo ji duto te manyalo biro neno tuke wagieki ni wabago nutugo maber kendo wakwayo ni mondo ubi kendo ubi gi kwe kendo wakwayo ni mondo kubiro to support mana team mubiro godo. Wadwa ni mondo yienwa mondo wayier team maber manyalo tero wa nationals kendo kotero wa nationals dwa kwani mondo team no bed team maber manyalo dongo kombe ka. Wabago nukeno nationals mabiro August kendo wakwayo ni mondo ka wantie gi tuke wagieki biuru ji mang'eny mondo ne gik matimore e skul. Club mar Ulinzi Starlets magin joloch mokalo tuke mag FKF Women's Cup biro rakore gi club mar Kibera Soccer Ladies e finals mag tukegi ma ibiro bagi odiechieng' makiny alap ma Police Sacco. Ulinzi Stars nigi lek mar kawo kombeno kendo bang' loyo tielo 2 mokalo. Ulinzi mong'ado tiko mar finals bang' loyo club mar Kenya Police Bullets e nus finals. Kibera Soccer Ladies noloyo club mar Zitex Sparks e nus finals ka final makiny biro chakore saa 8. Komachielo club mar Zitex Sparks biro rakore gi club mar Kenya Police Bullets e laro thuolo mar 3 e tugono mabende ibiro bagi alap ma Police Sacco. Hii cup imekuwa nikani yao kwa mara 2 kifatana. Pia kwa hiyo cup ya mwenye amebeba ligi na mwenye amebeba cup pia wamekuwa wakishinda. So ni timu poa na sisi tuko ready. Si achievement yetu ilikuwa kufika finali na tumefika. So si hatuna pressure, tutakuja kucheza. Lakini pia itakuwa rahisi, tutakuja kucheza, tutakuja kugive our best. Despite ukiangalia timu yangu nilikuwa na average players, lakini wamecheza pale wameniweka na pale wamefikisha team. Sasa wanaweza compete. It's a motivation for us to be on the verge of winning this cup for the 3rd time, and we are so happy. The morale is high because the players know what they want. They want to be heroines. They want to make a name. They want to make a profile for themselves. So it's also a plus because as the coaching staffs, we are also getting to have a medal. So we are looking forward to more wins. Kaotieko ni team mar Spain biro rakore gi team mar France e tuke mag Euro tielo mar nus finals otieno makawuono e alap ma Allianz Arena piny mar German. Kano wuoyo gi jofwambo, kocha mar France Didier Deschamps oketo geno mare kuom captain mare Kylian Mbappe kata odoko ni jatugo no osebedo gi pek mar loyo gonde ne team mar France e tuke mag Euro ma higani. France nogolo oko team mar Portugal e tielo mar quarter finals.
Bas, mane kama lure chenro maro imore waduoko erokamano ahinya kuom keto Ramogi TV kaendi. Ne wan ka gi Belinda Dhiambo, nyarige Makala kaka jaloko marwa. Mond Nyasaye gwedhna wan to nyinga kaka pile en Trevor Ombija, Jandingo Panga, Jonyakach Dendo Ombija Taya, Nyakwar Guok Kocha Pesa. Unindo maber jokama.